tich maricho ni mondo alu Yesu en mayande jino cha ye osedoko gimana okageno teko mono okageno pith mar piyawa pitaderi ni chunya ruoth mar polo ni ruodha okageno teko moro okageno pith mar piyawa pitaderi ni chunya ruoth mar polo ni ruodha. Kata jiduto oriemba jiduto noweyo chuny maracho wenda ire en kende mageno kada hera ne bet koda kuyo ok donyal maka kada oge herano kada herane bet koda kuyo ok donyal maka ok tanuang more piny kae kada oge herano. Yesu kende emboroma muche mondo richunya eka tichne anamaki eno puonja kidane pinywani otimo mudho chieng' mudho no lachutho konyamoda chungi chiegno e piny ruodhi mosiko pinywani otimo mudho chieng' mudho no lachutho konyamoda chungi chiegno e piny ruodhi mosiko pinywani otimo mudho chieng' mudho no lachutho konyamoda chungi chieng'no e piny ruodhi mosiko.